Ogane gwenge ma Suba South wadhi nyaka gwenge ma Nyatike kaonti ma Migori. Bang' rito kuom higni mathoth jodak e gweng' ma Riat-Kong'ou e ward ma Kachieng' e kaonti ma Migori gikone to koro nitiere kod geno tok tend kaonti ma Migori yawo kar thieth ma Riat-Kong'ou. Dispensary mar Riat-Kong'ou e Sapodo ma Nyatike men dispensary ma 22 moyaw kod gavana ma Migori Ocheliako nyaka ndonje telo nyalo bedo ni omedo kwan mag utego mag thieth maten kaonti ma Migori osegero. Kata kamano kuom jodak ma Riat-Kong'ou en reso ngima mag oganda mathoth mayande wuotho malo kilomita 7 kadhi manyo thieth e boma Masori. Dwa kawo koponi gotieno inyagoni kata 200 samoro 200 no ionge godo idwaro ni mondo koro iwuoth gi chuni ni nyaka iwuoth gi tiendi. Ka osiptal obiro machiegni kae wagoero kamano. Mine wuotho ka mine man gi yie wuotho kendo moko ne to kategorio. Koro we are blessed because from this time henceforth onge tabu mo bubedo go bed nyathi bed jaduong obiro thieth Riat-Kong'ou dispensary. All our referrals, you go to Rongo, you will find equipment being supplied, commodities being supplied, and infrastructure being put up, and also staff being recruited. Jodak ma Riat-Kong'ou kwano oganda mathoth to anyaje mamine mabende koro osewito ngimagi e kinde mokalo nikech kinde mokalo ende gionge kod kar thieth. Ginyuole korio, ginyuole ot. Nikech samoro means of transportation bebedo matek nikech wanga yore manyocha wango bende nyocha richo kabisa. Machiegni kaka nyocha wawitu miyo manyuol kano dhi nyuol ka TBA motho mowe nyathi miyo no yande waiko machiegni. Wasekelo daktari mabiro thietho ka, wasekelo equipments, wasekelo kama mine nyalo nyuole, wan gi delivery beds, and ageno ni chandruok ma jotuo ma area ni osebedo godo ka gilawo thieth kuonde maboyo koro biro rumo. Thoth mine mapek e gweng' ma Riat-Kong'ou yando osebedo kanyuol ka nyamrerwa nikech bor mar osiptende. Nyithindo 3, 2 ayudo pek sana. Mokwongo adhi e klinik diriyo aweyo. Mar 2 adhi dichiel kaluwore gi pesa taweyo. Nyuol gi ka nyamrerwa kaluwore gi pesa. Yepo mar dispensary nigeno ni dhi loko historia mar gweng'ni ma oganda osebedo kod pek mayudo thieth kuom kinde malach. Ni kawuono osiptal mokel kani mine dhi yudo konyruok. Nyithindwa mang'eny nyocha ka delivery otimore kate within a month only maybe 3% mane nyuolo osiptal, 7% ne nyuole ot. Mabedo nwa malit kabisa. Sani wang'e ni 100% of mine ma dhi deliver sani dhi deliver e osiptal. Mama no bernwa. Waneno ka sirikal otimo maber gi kelo nwa nas ma osomo nyuolo mine. Gavana ma Migori Ocheliako mane wuoyi kinde mano yawa yanga dispensary mar Riat-Kong'ou ne osingo medo gero utego mag thieth mondo oganda obed kod yot e yudo thieth. Our staff have also had difficulties in running these facilities. So my administration, when we took over office, we started by fixing the physical infrastructure that had been run down. They were not in good shape. We continued by ensuring that water supply and energy supply, electricity supply would be available, clinical officers and doctors. As we speak today, these facilities are functional and we continue supplying commodity to them. George Juma, Ramogi TV, Migori.